nyoko sobro bero hala maruyo machalo nade kaloni ponono ji ponono ute ko yugi moko nchong'iyo ni kadhi kacha to ponono agocho ne manager Airbnb to ng'ise ni dhia kifungu ni kacha tidhi yawo dhot to mana kamano sani to koro wach ni jarita nyaka bed kacha iweyo kipande kata passport mari. Erokamano Joyce. Mana kaka wacho mokwongo chike gi thoth gi ok gin chike manyien, gin chike mosebedo kadhi mbele and thoth joma nie ohala mar Airbnb osebedo kaluwogi. Ji mathin sana ma ok luwogi. Koro onge kaka ok odhi affect business in any way. Apano nyamedo kech odhi miyo joma welo confidence. Odhi miyo joma welo confidence ni sani jogi are awake. Jogi koro chiewo. Incident motimore Kenyans thothwa wan gi weakness moro ni wahero react ka gimoro osetimore. Kata ka nitie sheria moro samoro sheria no en silent ka gimoro timore ko ka ji chako implement. But chike gi ok ane chik matek gina gik ma standard mosebedo ka nitie and gidhi medo joma welo confidence. In a short term nitie joma nya bedo scared but in the long run chike gi dhi medo ohala, ji dhi bedo gi confidence, dhi bedo gi chir ni okay kare ji te nigi CCTV. Gik machalo kaka CCTV sirikal also as a role ok onego beda kata magawa. Waseneno incidences matimore kata along the roads, matimore kata kona, inya kata romo kata left gik moko timore. Magi koro onego bed rules, onego bed requirements ka ng'ato gero ot ochakre right from the design. Kigero ot gik machalo CCTV onego bed a must. Ka in landi kata landi ma kawaida mopogore gi Airbnb gima chalo CCTV ni onego bed a must kech kuonde gi be cases gi wayude. Koro gin chike mabeyo and gin chike ma ok ane ka dhi affect jo Airbnb but also wang'eyo Kenya kaka gi react ga sama gimoro timore ng'ato every department ka department temo show ni gitiyo giti gi chike koro mondo gi harass jo ohala. Gin chike mosebedo kanyo ginya timo their role to make sure ni they are being followed, they are working. Kati dhia commercial officers, this is a weakness ma wan go ka jo Kenya. Kidonjo to nitie procedure, iwe ID ni kiwuok te kawe. Nitie joma samoro ok gimor, gineno ni chando gi, but king'iye in the long term, the reason behind it and to advantage of you. Emergency nya timore gimonya timore kata evacuation. The authority joma ni kanyo nyalo ng'eyo ni ji adi modonjo e ot ni ji adi mowuok. Koro gik machalo kaka ID kata entrance kata en advantage mar ng'ama donjo ng'ama wendo no. Chike gi te gin chike ma benefit wendo. Da gin chike ma affect wendo. To dwa wacho kata ni wan Rwanda nitie kaka dhi dok piny. But en chike ma odhi benefit wendo. Nitie joma thin mohero privacy ma samoro neno ni kawe kitambulisho na ka to ji dhi ng'e na adhi ka. Inya bedo prosecuted kiwe details gi mana ka kondik kacha ok wanya tiyo gi those details e yo ma ok owinjore. Koro ne joma welo joma ohero Airbnb kik ubed discouraged. Cases madhi mbele sani gin cases ma isolated, gina things to do with the insecurity in general. And mani koro it happened in an Airbnb or in someone's apartment, but it's insecurity. Ati wacho kanyo makare ahinya to ponono wang'eyo ni nitiere nyaka wachno mabende no wach ni nyaka sani ka iloko ohala no mara Airbnb nyaka kori bed registered e yo makare. Bende jogo mapono nitiere ohala maru mano mara ute ko yugi mag Airbnb. Bende gisebedo registered e yo makare nikech wang'eyo ni kudni achiel ema to ringo. Kose nitiere jomoko achiel